Ramogi Ajwang ochopo kanyo sa achiel mamidhiambo. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi. Eneno weche manyien mag duol mwaikoni kawuono ma en chieng' tich ariyo tarik en 30 dwe mar 12 higa mar 2025. Nyaka sani odong' mana ndalo achiel kendo wakwano mana seche kaeto wabobedo kwagoyo riti ne higa mar 2025 ka warwako higa mar 2026 kaluwore kod nonro mar kambi matimo nonro mar Infotrack ogolo odiochieng' ma kawuono. Jo Kenya yango ni higa mar 2025 obedo higa marach ahinya kaluwore kod pek mar ngima kaachiel kod wechego mag mibadhi kod usuru mathoth ma ijuogo jopiny kamage moko kuom gigo ma jopiny wacho ni ngima oridore ahinya e higani. Kata kamano jo Kenya maderom atamalo 29 nitiere kod geno ni higa mar 2026 biro bedo maber moloyo higa mar 2025. Nyaka sani wantiere mana kod geno ka bende walamo Nyasaye mar mondo mi omiwa ngima mondo wane higa manyien mar 2026. Ramogi Ajwang mago kaachiel kod mamoko mathoth waikoni midhiambo makawuono e weche manyien mag duol ka bende inyalo tudri kodwa kokalo e namba mar ote machuok 33600. Facebook inyalo neno weche makamagi achiel kachiel Ramogi TV, mbui marwa mar YouTube ni biro nenowa achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni kendo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu kwenda ongea na wananchi. Uhuru Kenyatta oting'o duonde bang' kanyo tude gi temo ketho ODM. Jodito mag ODM bende nigi paro mokikore. Migao mar somo omedo thuolo ne jopuonjre madwa loko skunde grade mar 10 ma oluongie. Kaka onge ni obro bedo matek. Obro bedo matek ahinya. Sani ji oduogo ngoche, ji oluor. Maka ng'ato lose e gima chalo kamano, gima jo penyo nego wachi. To gineno ni mano ng'ato nyalo bedo ni ketho. Bang' tho Raila Odinga, loch mag counties koro ochomo kanye. Dichuo ma onego thuol kendo tero e tesendo bila masigomre dwaro chudo. Ramogi Ajwang bed kodwa nyaka e giko mar weche manyien mag duol. Nyinga Joyce Oduor, jaloko marwa en Liza Otieno. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta okone jokanyo mag ODM mosebedo kabolo ne weche ni obed motang' ni mar en bende okobiyie mondo miene kod chilo mag siasa. Joditogo kotelnegi kod jalupo gai mar ODM Godfrey Osotsi kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna okoni jok matemo mieno ODM chilo kendo temo gologi e chama biro neno mudho. Walter Nyambaga lero kit siasa ma ogore e kinde iko mar jaod bura machon Malugari Cyrus Jirongo. Unajua mimi ni mstaafu, lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Hatuogopi la. Tuheshimiane. Magi gin weche mag jatend piny machon Uhuru Kenyatta ka oduoko soko mag siasa mosebedo ka soke ewi wach mofuong'ore ni odonjore kod duond bura mar ODM. Wach ma bende osoke kod jotelo mamoko. Naona mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu kwenda ongea na wananchi. Unda na usimamishe chama chako. Kuwa na sera zako kama mwanaume kama Cyrus. Mimi naona huyu mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta sijui amefanya nini watu wa ODM. Kila wakati Uhuru Kenyatta amefanya ni mnataka namna gani watu wa ODM? Mage yangore kinde iko mar mane en jaod bura machon Malugari Cyrus Jirongo Loma Kanda Lugari e county ma Kakamega. Ka ema siasa mar ODM omuoch ka jagoro maduong' mar duond bura no Edwin Sifuna kod jodito mamoko dok ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta ka gikoni jokanyo mag duond bura mar ODM makiro weche makamago e chiwo mana wichkuot kaluwore kod kako Uhuru ne ochung' kod Odinga e yiero mokalo. Nataka kwa niaba ya chama cha ODM ni kuombe msamaha
kwa matusi ambayo unaelekezewa na baadhi ya viongozi wa ODM ambao wamesahau kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba awe rais. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi, nataka kwa niaba ya wale washenzi niseme pole kwa matusi ambayo unaelekezewa. Esechego jalup jatend duond bura mar ODM Godfrey Osotsi kod nyawadgi ma gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir pogore paro ewi jok maneno ni dwa golgi oko e chama mar ODM. Osotsi koni moko kuom jotelo manie duond bura mar ODM goyo chumbo kod karata mag bwo mesa to kod chama mar ODM. Me and Sifuna, we are in ODM to stay, na hakuna mtu atakuja hapo kusema atatuondoa. Wakileta vita, tunawapatia vita. We are not cowards. We have invested in this party as lawyers from 2007 to date. We cannot now that the Baba is not there, we are being told, nyi ondokeni. Na hata wakati Raila alikuwa hai, we had differences of opinions. Mimi nitakuwa na maoni yangu. Maoni yangu sio lazima kila siku iweze kufanana na maoni ya mwingine. Lakini nitaheshimu maoni ya mwingine kama vile nitahitaji mwingine aheshimu maoni yangu. Sifuna omedo jiwo wach ni oganda jo Abaluya dhi bedo gi jalar kom mar jatend piny kata en owuon oromore godo e yiero ma 2027. Hii jamii ya Mulembe hii jamii ya Mulembe tunataka kukua kwa debe ya urais. Alafu mtu anaenda nyevu. Wacha nikuambia Junet Mohamed, wewe mahali unatoka iko kura kidogo. Sisi tuko na kura mingi kuliko wewe. Niko radhi nitasikia maoni yote. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend migao mar somo Julius Ogamba olando ni thuolo omedi ne jogo ma pod gombo loko skunde mag grade mar 10 manyocha oyiernegi. E ote ma ochiwo ne ute fwambo, Ogamba wacho ni kwayo makamano biro timore e kind tarik 6 nyaka tarik 9 dwe mar 1 ma bang' thuolo mar oro kwayo rumo nyoro kaka nyocha olandi. Ogamba wacho ni kachop kawuono e kind kwayo 355,457 manyocha oor mag loko skul, 211,636 opuodhi kamodongo to otama kaluwore gi chike manitie kendo gi nonro ma otimnegi. Moko kuom jopuonjre nyose golo ywak ka okalo kuom jonyuolgi ni ok giyudo thuolo mar loko skunde kaluwore gi dwaro margi. Bad migao mochung'ne ng'iyo weche mag arita e apeyni NTSA onyiso weg nyamburko, tend skunde kod jonyuol mondo okaw ting' mar rito ngima jopuonjre e kinde ma gichano timo ikruok mag dok e skunde mag-gi bang' nyasi mag sikuku. E oboke ma gichwalo ne ute fwambo, NTSA ogolo chik ne geche duto mabiro ting'o jopuonjre mondo otimnegi nonro malong'o kendo nyaka gibed kod oboke mowinjore kaka lesen mag riembo, okumba mag ting'o jowuoth kod oboke mayango ni osetimnegi nonro. Jonyuol bende ojiw mondo kik yie mondo nyamburko ma ok opuodhi oting' nyithindgi kaka yo mar geng'o masiche mag apaya ma inyalo geng'. Geche duto mating'o jopuonjre nyaka bed kod brek mabeyo, rang'uk mag ng'wech, misip mag jowuoth e kind gik mamoko. Bad migao mar NTSA bende ogolo chik ne jogo ma uso rang'uk ng'wech mondo ne ni rang'uk ng'wech makamago gin mopuodha kod NTSA. Bad migao matimo koro mar kor lwasi e pachoka yango ni koth dhi medo chwe e gwenge makaluo e jumani. Director mar Kenya Met Bade Masiaya Dominica Rodi katwak gi Ramogi TV olero ni oganda obed gi ikruok makare e kindegi ma koth chwe, kawacho ni koth biro dok chien kochakore tarik 1 higa manyien. Cleophas Oluoch nigi ler mathoth. En kinde ma oganda osebedo ka yudo kodho pon kidam e moko kuom gwenge. Mak mana ni lendo mar jokor chal mar lwasi fwenyo ni jimruok mar koth dhi bedo kaluwo e thuolo mar ndalo 5 mabiro. Kodhni ok en koth madhi mang'eny. En koth
ma waneno kurumo bende mana kiny. Pek mar koth yango ni dhi bedo kaluwo chieng' tich ariyo kod tich adek mar jumani. Wanwang'o ni koth rumo tich adek. Koro tich ang'wen wan maber. Kapo ni wadwaro mondo watim nyasiwa kata mago penea, watim gikewa jogo mohero dhi disco tich tarik 1, unyalo mielo amela kata nyaka oko nikech onge koth. Jogo madhi swimming onge koth kaka kawuono piny chalo ni ok nobedi, but ok obi bet chieng' marieny halala. Midhiero mar koth mapek osebedo e gwenge makaluo. E kinde ka kinde, gino ma omiyo jorang lwasi ojiwo oganda mondo mi obed kod ritruok mar geng'o masiche. Wakwayo ni mondo ji obedu akicha, kik gibede bwo gamb udi. Nikech kinde masani gamb udi thothgi gin mabati. To mabati gi mil polo luonga. Mar ariyo, kik wabede kwa geng'o koth e bwo yiende. Kik wati gi umbrella, mabul ma yiende osetur, kata iweyo raba mane bwo mabul timako mabul gi yiende. Sekta mar lupo bende omi milome mar tang' kod yamo mapek mathoro futo e nam kinde koth. Oganda mamoko bende ojiw ni otang' gi landruok mar tuoche. Unyalo paro ni nyocha wan kod chieng' manorieny matek. Matende ni yamo ne nyalo tugore e nam lolwe ka yembe madongo dongo. Wabro bedo gi weche gine suna mang'eny, kendo magi bro miyo wachandruok mag malaria. Bende pige mane koth chwe to ywa nyaka pige moko mochido, kuonde ma pod nitiere, kuonde ma bende samoro oko moko nitie oseriwore gi pigegi. Wanyalo bedo gi tuoche makelo koda pi mochido. Ka opogore gi koth masani chwe, luoro nitiere ni oro dhi kwako gwenge makaluo e chak higa manyien. E wi mano, sirkal ogolo dok e it oganda mondo mi oket okenge mag kungo pi kod chiemo e kindeni. Ka puothe bende jopur jiw mondo chak iko. Chal ni oro no nyalo chakore chakre tich ang'wen. To ok wawacho ni koth ok nyal chak beti kata matin. Wabro bet gi kodhe matindo tindo e mbele kuro, but oro bro beti mang'eny moloyo kinde ma koth chwe kata jindo nyidie. To an gadieri ni wan koda pige, jomosetimo water harvesting, jomosetimo nyose komalode pod bro dhi maber. To ng'amo momoro pidho bando bende ing'eni japur bende nigi yie mathoth. Samoro chunye neno ni koth pod bro chwe, to waneno ni koth orumo, kendo en e kinde maber mondo japur ochak loso puodho mondo girit godo thuolo mar koth mar chwiri. Kamachielo en ni koth dhi medo goyo gwenge mago mar okak, dho wath mar nam chumbi, Kenya madiere kod nyandwat mar piny Kenya. Joriembo kod jowuoth bende osiem e kindeni mar mondo mi gibed akicha e apaya. Cleophas Luoch, Ramogi TV. Atamalo 12 mar Jo-Kenya oyango higa mar 2025 kaka higa ma obedo marach ahinya. Kata malo 5 to wacho ni higa ni ne ber. Ma en kaluwore kod nonro ma otim kod kambi timo nonro mar Infotrack, ma bende oyango ni nok mar tije e gino ma omiyo ngima oridore ne Jo-Kenya e higa ni, ka mibadhi kod usuru mathoth ma sirikal juogo jopiny, bende jopiny oyuago kaka gigo ma omiyo nengo mar ngima oidho malo. Nonro ma kambi matimo nonro mar Infotrack notimo e kind tarik 19 kod 20 mar dweni, kama Jo-Kenya 1,000 mawuok e gwenge 8 ma pacho ka nogolo pachgi. Kaluwore kod nonro no, atamalo 12 mar jogo mane odadhogi oyango higa mar 2025 kaka higa ma obedo marach ahinya, ka atamalo 5 to wacho ni higa ni ne ber. Tho mar ogai mar ODM Raila Odinga, ng'anyo mar rawere mag Gen Z, nengo mamalo mar ngima, telo kod siasa mathoth, weche mag ndhicho kod nek, pek e yudo omuom, achiedh nade timo ohala, ng'ikruok e okumba thieth mar SHA kod SHIF, weche njore, e moko kuom gigo ma jopiny mane odadhogi kod Infotrack wacho ni omiyo higa mar 2025 obedo marach. Kuom midhiero ma jopiny kale e udi kama gidake ma omiyo higa ni obedo marach kaluwore kod nonro no, en nok mar tije, nengo mamalo mar chiemo, nengo mamalo mar omenda mar somo kata school fees, nweng'o matin, nengo mamalo mar thieth, nengo mamalo mar udi kod gope mathoth ma jopiny nyagore gi chulo. Kaluwore kod nonro no, gigo ma jopiny wacho ni okelo nengo mamalo mar ngima e pacho ka gin weche mag mibadhi, chulo usuru mathoth, chike mag sirikal,
weche matimore pinje maoko, yore maricho mag puro kod onge mag tije. Nonro nogo, atamalo 29 mar jogo mane odadhogi nigi geno ni higa mar 2026 biro bedo maber moloyo higa mar 2025. Atamalo 25 paro ni higa mar 2026 biro bedo mana kaka higa mar 2025. Atamalo 16 paro ni higa mar 2026 biro bedo marach moloyo higa mar 2025, ka atamalo 30 to okong'eyo kaka higa mar 2026 biro bedo. Jopiny neno ni higa mar 2026 biro bedo maber nikech gintiere kod geno ni uchumi biro dongore, nweng'o maggi biro medore, piny biro bedo kod kwe, thuolo mag tije biro bedo, ka jogo matimo ohala geno ni ohala mekgi biro dongore. Anya kwa Ramogi adwa ni wakaw yoyo madundo e weche manyien mag duol midhiambo makawuono. Kata kamano, asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa kuonde mopogore opogore ma utudri kodwa e lak sechegi. Bishop Mondi Othiche mano mar gemo nyinyore wacho ni mos na jaoda Sara Atieno gi Olo Oyande gi Ngeso Odenya gi Frank Ateng. Evans Mark Arena mano Wodokela Jakatwenga wacho na sedonjo live ka an Kajiado Town Ramogi Lera. Austin Oyu bende wacho na no news maler ka an kod mamana Esther Oyu kod babana Jojo Oyu ka wan Gemrai e Nyakach. Metudri kod nyaka Ramogi Ajwang wakaw yoyo madundo waduogo wadhi mbele kod weche manyien mag duol. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Jingle bells, jingle away. Merry Christmas kamora mora ma intiere kowuok e mesa mar tedo gi chiemo ting'o ni kek maduong' kendie. Mano manyisi kendi ni wadhiali kaka Ramogi TV. Kendo wamor kabisa kisebedo kodwa, wasebedo ka watedo, wasebedo ka wapuonjore higa mangima kendo kanyakla. Kawuono ni kaka wadonje sikuku, mana kek ma adhiali godo, kanyisi godo kanyo nang'o ni Merry Christmas kamora mora ma intiere. Med mana kete e tedo gi chiemo, med mana kete e Ramogi TV.
Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Nena najua kali tu. Kaka kora timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo ma pile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' weche manyien mag duola. Mond liete ojiw mondo kik dong chien e chwalo kwayo ne yudo omenda mag siro som nyithindgi kata basari motelo ne yepo mag sikunde higa manyien. Jip makama ne ogol kod jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu e kinde mane obago nyasi mar dhialo mond liete ma Kisumu West. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. E alap ma ojola e Kisumu West, mond liete miche ne owuok oko karomgi mar yuoro e nyasi mane obagi mar dhialogi. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu mane obago nyasino ne okawo thuolono mar jiwo mond liete mondo kik gidong kachien e chwalo kwayo ne chudo moramora mar yudo kony ahinya to ne omenda mag siro som nyithindegi kata basari e kindeni ma yepo mag skunde koro okayo. Ne en puonj, yalo to kod juso miel matintin ka ginyiso mor mar biro kanyakla e telo mokwongo e giko mar higa. Wachokre gi monde ruoth ma Kisumu West mondo wang'ere, mondo wawuo, ng'ama ne pok ing'eyo kawuono be wakwakre kaka mine kendo wachiw tiegruok. Wantie gi Reverend Elizabeth Okech ma Anglican Church osewuoyo gi mine gi ka puonjogi. Buyu omedo ni nyasino bende ne en mar neno ni mond liete oyudo kony mag chiemo mar yawo higa manyien e yo makare kaluwore ni thothgi yutogi ni piny. Wadhi miyo ka miyo bowuok gi gorogoro 4 mar mchele, gorogoro 3 mar oganda, to an be bagna mating'oni abe kaka mjumbe ma jatendgi an gi gira moro mamiyogi mondo giyaw higa maber. Moko kuom mond lietego mane otwak kod Ramogi TV oyango morgi kod rem magisebedo godo e kinde nyasi mag sikuku e yo machalo kamae. Ongego nikech ng'amiyo sani kora biro kata rigni osemiya mchele go ganda to gi mo madhi tedego. Kora go erokamano arwake. Sikuwako na chochote, lakini leo naenda kuziba na watoto wangu. Tumebarikiwa, tumekumbukwa. Omiyo wamine bende koro mond liete bende jochir. Kata kiwuotho ting'e ni dwasi ni mbele. Kiwuoth kiluor. Kiwuotho kitegno kiwuotho kijachir. Kuom mano Buyu ne oko ni gidhi neno ni mond liete ochako riwruoge saga matindo tindo e ward ka ward kuom wards 23 e sub-county no kaka yor neno ni kony duto obiro choponegi e yo mayot kendo mowinjore. Omiyo bang' odiochieng' ma kawuono wadhi bedo gi grube mag monde ruoth e sub-location ka sub-location. Mano kode ka wang'eyo ni ng'ane man wuok e dala cha en odhi nade, ang'o matime, mondo koro wajiwre kendo wati kanyakla. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ojola, Kisumu County. Tarik 27 dwe mar aboro higa mar 2010, oganda jo Kenya ne opong' gi ilo bang' rwako katiba manyien. Achiel kuom olemo mamit mag katiba manyien ne en telo mag gwenge kata counties e okenge mar neno ni gwenge duto ma pacho kae oyudo dongruok. Paro mar kelo telo mag gwenge e katiba ne paro mar Prime Minister machon mosenindo Raila Odinga. Jafumbo marwa mar siasa Chris Owino menyono safar mar yudo telo mag counties kachiel gi kuma counties ochomo bang' tho mar Raila. Ne oganda jo Kenya ne en sulwe ma demokrasia kod telo makare
to ne johera mage ne en Amolo, Tinga, Agwambo, Nyundo kendo Baba. Kata kamano, e kind governors, senators kod MCS, Raila Odinga ne en wuon telo mag gwenge. E kinde chenro mar miyo jo-Kenya katiba manyien mar 2010, Raila Odinga ne otelo ne jo-Kenya e siro katiba manyien e okenge mar kelo lokruok pacho kae. Kata odoko ni thoth jotelo ne osiro lwedo katiba manyien, wach mar keto telo mag gwenge e katiba ne okelo ywarruok mapek, kaluwore ni moko kuom jotelo ma pacho kae ne ok mor gi paro mar mayo sirikal teko kendo tero e gwenge. Anoko yot kata matin no tek. Ng'ato kaka Kibaki ne kata kuwinjo kata mana bedo gi jatelo mar gweng' miluongo ni governor. Gino kane owinjo kendo gi pache nokwere gima kamano ok onyal bete. Mar ariyo, ne giwacho kendo ginuoyo ni teko mar piny owacho onego ochokre kamoro achiel, ok ginyal bedo kuonde moko mopogore opogore. To mae mane gidwaro gitambre e wach mar constitution mane nitie kata katiba mane en gi prime minister to ne gi president, ok gidwa winjo. To maduong' koro e wach counties, ni counties be koro ne nyalo bedo gi teko ma gin gi sirikal mag gwenge ma bende nigi parliament manitiere county assembly. Nikech county assemblies kirango katiba giduto kariwore gi senate gi national assembly bunge giduto katiba oketo gi kaka parliaments matiende ni doho mag bura mag loso chike. Koro kana owinjo ni kendo nitie parliament moro mar gweng' maloso chike mag county. E kinde mar loso katiba mar 2010, kweth motelne kod jatend piny machon Mwai Kibaki kod kweth machielo e bwo Raila Odinga ne en kod paro ariyo mopogore e wi kido mar telo ma piny Kenya onego bedgo. Kweth mar Kibaki ne siro telo ma jatend piny kod teko mathoth mong'ere ka presidential system, e kinde ma kweth mar Raila Odinga to ne dwaro kido mar telo ma prime minister e ogawe mar sirikal kata parliamentary system. Kaluwore gi geno mare maduong' e telo mag counties, Raila ne owito oko dwaro mar kweth mare nikech telo mag gwenge. To wadwaro parliamentary system. Koro jowagi ne ok dwar mano gi wach devolution. Ema ka Raila ne rango gigi duto, to chalo min ariyo manodhi e nyim Ruoth Solomon. Mamoro ne wacho ma nyathina, moro wacho ma nyathina. To moro wacho ni Solomon wacho kara apoge diere. Mondo ng'ato kaw nus. Koro min nyathi mane janyuol notamore wacho kara miyo moro no kawa nikech nokodwa ni nyathine mondo ng'adi nyadiriyo matiende ni nege. Koro Raila kaka ng'ama nosetiyo ni wach ma katiba e ndalo mathoth, to noneno ne nitie gik mang'eny e katiba ni ma kogoye piny to wabro lalo mathoth, moko wanyalo gore nyime. Koro noneno ka wach mar devolution nitiere iye, to kod moko kaka human rights, kod kaka ipogo mwandu, kata mwandu modong' gi sirikal maduong'. Ka norango magi duto, to wacho ni wayie wawe wach mar parliamentary system gi sani mondo katiba ni mondo kade. Ka janyuol rito nyithinde, Raila ne orito kendo kedo ne telo mag gwenge kaka yo maneno ni dongruok ochopo e gwenge duto ma pacho kae. There is now economic life in rural areas. Some previously dead towns and market centers are beaming with the life after devolution. The prospect of Kenyans taking charge of their destiny and driving their own development is alive today because of devolution. Even after the operationalization of the constitutional dispensation, he was a fighter for devolution. He was a custodian
And because he could speak truth to power, he had attained a level of moral authority to speak about these issues because of his legacy, his historical credentials, that he suffered for this country. He fought for the democracy that we have today. He fought for the devolution. He could speak about these things in a way that a lot of the rest of the politicians would not. James Orengo kod Ahmed Abdullahi wacho ni kata doko ni ywak osebetie, telo mag counties osegoyo okang' maduong' e kelo lokruok pacho kae. Devolution okelo pogruok maduong' ahinya e kuonde mantie. Kinyalo paro kata mana e Nyanza, Migori, obed Homa Bay, Kisumu to nopogre nikech ne en dala maduong' chakre chon. To kirango Siaya, gik mosetimore e higni manchon wabedo gi devolution. Nitie pogruok maduong'. Nitie gik matheko to wan maber moloyo gi devolution moloyo kaka ne wantie chon ndalo mane sirikal maduong' ema ne tayo kata gik matimore e gwenge. To tabu manyalo bede maduong' ma biro bedo lweny matek ahinya goyo ka Raila onge. Raila ne dwaro pesa mang'eny omed madhi e counties. Na bende owacho ni kik bed matin ni 35 ewi mia. Maya achiel e weche mani e nyim doho manoloso ma NADCO ni mondo pesa madhi e gwenge kata counties omed mondo bed mamalo. Koro sirikal mamalo ka ok yot ahinya mondo giyie nikech gibende gidwa tiyo gi pesa ma sirikal yudo ka gikeyo kamoro amora, gidwa tiyo kodgi e yore mag siasa ma katiba ok dwar kamano. Gima kendo tek mabiro betie en kaka itayo gwengegi, kendo teko ma gwengegi nigo. Nitie weche mang'eny matimore e yore mag subtande kata health services. Nitie gik moko kaka yore apaya mani kor gwenge. Magi nitie ma pod sirikal maduong' omoke. Raila to ne kete maler ni ndeche kaka ma Kera kata Kora otelo ni onego dog ni counties nikech onge tiende mondo sirikal maduong' kata Kora ni marango ndara mo kata madonjo kamoro kaka Yala kata Bondo. Mago gik monego wen sirikal mag gwenge. Kata in spite of our highly ethnicized politics and rhetoric that comes with it, and the feeling at times espoused by some politicians that certain communities are more Kenyan than others, devolution has given every Kenyan a stake in the game. So the person in Turkana feels Kenyan today by virtue of devolution. The one in Mandera, with all the challenges that Mandera has, or Wajir has, or Marsabit has, right, which cannot be equalized in 10 or 20 years, through devolution money or equitable share. Achiel kuom dwaro maduong' mag Raila Odinga ne eneno ni sirikal mag counties oyudo omenda mathoth mag chwalo chenro mag dongruok ne jopiny. He believed, like all of us do, that there is not enough resources going to the counties. Because if you look at places like, say, South Africa, or even Nigeria, the totality of resources that go to the subnationals, and in the case of Nigeria, it's the states and the counties and municipalities, and in the case of South Africa, it's provinces and townships and municipalities. It's 45% of the annual budget. In our case, it's nowhere near that. Constitutionally, we say a flow of 15% of the last audited and approved account, which may not be that current. So we might end up with anything between 10 to 11 to 12% of the current year's budget. So a lot more resources could have been going to the counties. Ko onge to vinyalo bedo matek kaka onge ni obro bedo matek. Obro bedo matek ahinya. Kamoro iwacho kanyo ni Raila ne dwaro ni bilion 400 odhi county. Mano nowacho na financial year mantie ni. To en nodwaro ni ka tin
ndalo moro dhi NADCO ne owacho 35% dega bicho mia to chunye wuon ne dwaro ni kik bed matin ni 45 mia kaka timore Nigeria chikni en 50 mia sirikal maduong' sirikande mag gwengegi chikni pogo pesa no marom koro ing'eni chama mar ODM emincha ne kedo ni weche machalo kama en chama motegno kendo otelne gi jatelo mane riek kendo otegno koro gigi aneno kok bibedo mayot ahinya kok watiyo gi chama mar ODM nikech an kaneno chama gi duto te onge chama manyalo goyo lweny mondo gigi obed kaka ne Raila dwarogi. Jakom mar riwruok mar Governors FCPA Ahmed Abdullahi wacho ni fuok mar Raila oweyo chien duong' kata kamano ka sirikal mag counties gisingore mar chopo lek mare e miyo jopiny dongruok. Omiyo ang'e ni nyime kae ok bi bedo mayot nikech sani ji oduogo ngoche ji oluor maka ng'ato loso e gima chalo kamano gima jopiny onego wachi to gineno ni mano ng'ato nyalo bedo ni ketho kata luoro moro ni ji nyaka bed e sirikal. Mae gima Raila ne kedo ni kik bedi luoro moro kata ka uni chama mani sirikal kata ok uni sirikal kata ubed kamoro ma ne wi piny owilgo koselere katiba ni kamoro ka kamoro onego pesa machalo kama ochopi e counties kata e gwengego. Mae omiwa teko kendo kete ayanga e katiba kendo kakipoge ok ni president gi sirikande mabedo piny ento poge senate ema biro gi formula. Kata odoko ni fuok mar Raila oweyo chien tek dino mich maduong' mag governors, MCS kod senators nyalo miyo Raila Odinga eneno ni counties otiyo maber kendo loko ngima jopiny e counties magi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Mugejwang' gi report mar Chris Owino ema dwano wakaw godo yueyo machielo weche manyien mag duol med mana kete Ramogi TV kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Come on, pick. Hey guys, guess what? It's time. It's time. Na mimi nimejump in. Wacha niweke mix. Neihida. Asedonjo. Wachak teach. Playlist iko ready. Totisharagero, it is time. It is time to celebrate and give thanks to God for the year that has been. Netoko goere. Tuvuke na shangwe. Tuinuke. We wish you a happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Tuvuke mwaka in style. Tim mar Black Stars owuok jaloch e tuke mag Opira Festival ma higani. Magi gin tuke ma ibago higa ka higa gi MCA ma Homa Bay Town East Ward Eric Omolo mar konyo e jiwo talanta mag rowere. E finals mag tuke go mane obagi e lap tuke e skund sekondar Mandiru, tim mar Black Stars ne okawo okombe bang' chwado tim mar Nyalkinyi FC e opich achoma kata penalty.
Tukego osebedo ka dhi nyime kuom juma achiel kendo ne oywayo timbe 32 mawuok e woda ma Homa Bay Town East ma osebedo ka dhi nyime gi tugo. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod MCA mane obago tukego Eriko Molo wacho ni tuke makamago kelo rowere machiegni kendo konyo e neno ni gibedo mabor kod timbe moko manyalo hinyo ngimagi. Tukegi miyo nyithindwa focus nikech sani gima chandowa mogik Homa Bay to wach no dhi mbele kabisa, lakini gima chandowa mogik en wach mar EMOU, ji gore udi gi kute magayaki. To kute magayaki gi nyithindo matindo mogik 15 to 24 ema yudo gik mogik. So ananeno ni wach ni wang'iye motegno kendo wang'iye malong'o. Opera festivals ni atima mondo mi vijende gi ong'ere. Mar ariyo, itiere nyithindo mabende wase scout 2 scholarship through a foundation. Kendo wadoni watim gini after every 2 years and by annual tournament. Mondo wa empower godo youthegi during the holidays kama yudo ka engage maber. Nyakwara Mogia Jwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar weche manyien mag duol. Warom kendo kangoromo kanyo saa 3 mar otieno samanga kelo ni weche manyien mag oimore. Oriti masani nyinga Joyce Odur nantiere kae kod jaloko marwa Liza Otieno.